chomu kure nyakwaro Paro chanda Nyatika kini jawaya Mchina paro ndalo Nyatika dongo nilo jayo Mama paro ndalo Kure kini tuno wangete Babi timine na kayamo Uma woro dia Tuchi muko wa turu wa dala Imololo No maja usoma Babi timine na kayamo Uma woro dia Tuchi muko wa turu wa Bitimnenda kayama Yewojo kilo Chimuko wa turua Mano jakadero Wololo Ema wuda ero Bitimnenda kayama Ema wuda ero Chimuko wa turua Ema Emmanuel Wanuda ero Wololo Kanine ye wodore mo to chimuko wa turu wa dala Anu kelo wonya dori babi timne da kayamula ye wonya dori to chimuko wa turu wa dala Chimukoga kanindeba Yewo nyabondo Chimukowa tuwada Onyango injinia Muda wasiboda Onyango injinia Tutimnenda kayama Yewo da wase Chimukowa tuwada Yakamswa Ema sudu molu Nyalego siya Parondalo, woro nyola nyakwaro Uchinga parondalo, nyatika kini pino wangete Mwamuda ero nyano Ani mwaka mara paranga chelo Wache buoga nyakwaro Nyati maero Kamuada to yamolalo Yago kinyo Nini jabere Obera nyaro yuwa Bidi chinga nini njanjorongo Hey Aworoto Wolo Obera kewe yama Bidi chinga nini jaira Auma nyago nyago Chinga nini ngutomalo Samane wako gajaberi Yoka dongo yuwa kedengo Wako mamna nyanjarongo Vijo siko toksike Yoki sumo yuwa Samane wako ganinyayo Yojola yuwa kedengo Wako mamna yaerana Wololo Yori muda loya uro wela Kedengo samane wako gajayo Yanyawara yuwa kedengo Wako mamna jera Toluro kadojo Yehu wodojo Toluro kadojo Hallelujah, hallelujah Toluro kadojo Yehu wodojo Toluro kadojo Hallelujah, hallelujah. Ingiri wa
magananyuala ale kathocho popoto dalo niemwara haleluya haleluya ikadibedi gi pesa ale kathocho popoto pesa emijuango haleluya haleluya ikadibedi gi pesa ale kathocho popoto pesa emijuango haleluya haleluya ikadibedi gari ale kathocho gari emiwe Emmanuel haleluya haleluya tukadibedi jakongo ale kathocho boto kongo emijuango haleluya haleluya kadibedi engineer ale kathocho bosipana emiwe haleluya haleluya kadibedi gi pesa bit kosokmi kathocho boto pesa emijuango haleluya haleluya kadibedi nyanya sore chore kathocho punya sore mijuango haleluya haleluya kadibedi dereba chore kosok chore kathocho putukise mijuango haleluya haleluya lo ochibeliere udusoma kapusa lo yo lo yo ya you are lo uchima you are lo nego wato waru lo nego wato waru lo nego kena magudalego jajo udomo mayaka betinde lo isinya ja usoma betinde lo jajo kapuza wodo soma betinde nikanyema lo wira wodo soma betinde lo jajo udomo mayaka betinde lo kora musajuma betinde nikanyema lo jajo umundi toni jalego Kongo imadendea tukataka gari ingere ngoto tonidikia piga I say you ovino udungenya mano ino kwiro imoso diamo espon mano register isumo Evanso, wapi Brian udairo nyano, Brian, wakili,
Father. Mano marehemu. Pinyo siko toksikie. Kami makeno. Chanda, natinga kidi jawaya. Uchinga parondalo, natinga dongo nilo jayo. Mama parondalo, iburu kidi tuno angete. Baby timne na kayamba uma worodia tuchimuko watu wadala imololo no maja usoma baby timne na kayamba uma worodia tuchimuko watu Bitimnenda kayama Yewojo kindo Chichimuko wa turua Mano jakadero Wololo Ema udaero Babitimnenda kayama Ema udaero Chichimuko wa turua Ema Emmanuel Wanudaero Wololo Kanine ye wodore mo to chimuko wa tuwadala anu kelo wonya dori babi timne da kayamola ye wonya dori to chimuko wa tuwadala Chimuko kanindeba ye wonya bondo chimuko watu wadala onya ngwijiria muda wasiboda onya ngwijiria tutimnenda kayama ye woda wase chimuko watu yakamswa ema suru molu nyalego sia Parondalo, worojo la nyakwaro. Uchinga parondalo, nyatinga kidi pino angete. Mbongu daero nyano. Anima kamara parga chelo wache buoga nyakwaro. Nyati maero, kamuada to yamolalo. Yago kinyo. Nini jabere, ubera nyaro yuwa, bidi chingani ni janjorongo.
manini kutomalo. Yokisumo yuakadengo samane wako gajaberi. Yokadongo yuakadengo wako mamna nyandaramba. Bijo siko toksike. Samane wako gani nyayo yo la yo kelengo wako mama ya erana wolo yori muda loyo uro wela Bredi wa kelengo samane wako gani nyayo nyanyara yo kelengo wako mama ya erana Kadojo, hallelujah, Toluro Kadojo, hallelujah, hallelujah, Toluro Kadojo, hallelujah, Toluro Kadojo, hallelujah, hallelujah, Ingiri Wagananyuala, hallelujah, Katocho, Puputu Daluniamara, hallelujah, hallelujah, Ikadibe Digipesa, hallelujah, Katocho. Pesa emijo amo, hallelujah, hallelujah. Tukajibe digi pesa, hallelujah. Katocho poto pesa emijo amo, hallelujah, hallelujah. Tukajibe nagari, hallelujah. Katocho poto gari emiwe, Emmanuel, hallelujah, hallelujah. Tukajibe dijakongo, hallelujah. Katocho poto kongo emijo amo, hallelujah, hallelujah. Skipna kajibe di engineer, hallelujah. Katocho posipana everywhere, hallelujah, hallelujah. Kajibe digi pesa, bit kosok bit. Katocho poto pesa emijo amo, hallelujah, hallelujah. Tukajibe di janya sore, chuore. Katocho punya sore emijo amo, hallelujah, hallelujah. Tukajibe di dereba, chuore kosok chuore. Katocho poto kise emijo amo. Hallelujah, hallelujah. Lo, Ochibeli ere udusoma. Hey, Kapusa. Lo, Yanyo. Lo, Yanyo. Yeah, you are the Lord. Soma betine lo jajo kapuza wodo soma betine nikanyema vira wodo soma betine lo jajo rogo mayaka betine lo para musajuma betine nikanyema lo jajo komoditoni jalego lo uma besme betine nikanyema lo jajo uma jara Kongo, imadendea, tukataka gari ingewere ngoto tunitikia, piga. I say you, oh we know who Kenya, eh mano we know Quiro, imoso dia boy spam, mano register, isumo. Evanso, wapi Brian udero nyando, Brian, wakili, shu,
maluoro e piny ka, to en ang'o muluoro e piny ka? Lo kende maluoro nyithiwa, yawa lo kende maluoro nyithiwa, to en ang'o ma muluoro e piny ka yora, to en ang'o muluoro e piny ka, yawa lo kende maluoro nyithiwa, lo kende maluoro osiepna yo. Kamata, kanyo. Bada tu Jojo tiro bada ora esta bada mano marehemu piyo siko toksikie. Kami makero. Kinde biro ma wanagone tho sibohi, chieng'ono ma Yesu duogo mondo kawa oterwa dala, wanarom gosiepewa duto mano nindo. Kinde biro ma wanagone tho sibohi, chieng'ono ma Yesu duogo mondo kawa oterwa dala, wanarom gosiepewa duto mano nindo. Kuom kinde matin mama neno chandore gi tuo, ne waparo mama nyalo chango. Kuom kinde matin mama neno chandore gi tuo, ne waparo mama nyalo chango. Donge ne watemo kawaringo koni gi kocha, ne waparo mama nyalo chango. Jirende neno temo kagiringo koni gi kocha, ne giparo mama nyalo chango. Nyikwayo neno temo kagiringo koni gi kocha, ne giparo mama nyalo chango. Gimane okobiro e pachwa ni toto neno singi, mambo tieko wuodhe kawuono ni ageno wanarom. Gimane okobiro e pachwa ni toto neno singi, mambo tieko wuodhe kawuono ni ageno wanarom. Nyithindwa kikwayuagi ka joma onge gi geno, mama otieko wuodhe kawuono ni. Anyuola kikuyuagi ka joma onge gi geno, mama otieko wuodhe kawuono ni. Osiepe kikuyuagi
ka joma onge gigeno. Mama utieko wuodhe kawuononi, ageno wanaroho. Ang'eyo ng'ama taya, bende ang'eyo ng'ama hoya. Tembe mamojagi biro kalo, jasigulewa okinyi nego dhimo ka odwaro ni mondo tieka. An ang'eyo ng'ama taya, bende ang'eyo ng'ama hoyaga. Tembe mamojagi biro kalo, jasigulewa okinyi nego dhimo ka odwaro ni mondo tieka. Gima anang'eyo, onge Nyasaye nitie. Eno bed koda ndalo duto e piny mamwaloni. Gima anang'eyo, Nyasaye nitie. Eno wuoth koda ndalo duto e piny mamwaloni. Oriti mama ninde gi kwe, oriti minwa nind gi kwe, okwane chakwane mama kendo. Oriti mama nind gi kwe, karuth oriti romo dala. Oriti minwa nind gi kwe, oriti mama nind gi kwe, oriti minwa nind gi kwe, ageno wanaroho. Kinde biro ma wanagone tho sibohi, chieng'ono ma Yesu duogo mondo kawa oterwa dala. Wanarom gosiepewa duto manonindo. Kinde biro ma wanagone tho sibohi, chieng'ono ma Yesu duogo mondo kawa oterwa dala. Wanarom gosiepewa duto manonindo. Kuom kinde matin mama neno chando. Nyasaye ma wuon teko, Nyasaye ma miyowa ngima, kendo ni Nyasaye modak apanda. Odiechieng' masani ni Nyasachwa ka wachokore ka, to wagoni ni erokamano wan ma pod iwenwa thuolo mondo wabed mangima. Erokamano kuom tayo chenro Nyasaye manyocha nitie nyaka ne Michael nindi, nyaka ochopo kawuono Nyasaye, kendo kata mana e mochari kocha Nyasachwa itele weche duto, itele wuoth ma jotich ne ochopo e kanisa ka Nyasaye. Wachung' e nyimi mana nikech iherowa,
To ka ok iherowa Nyasachwa, to ng'ano madichung' e mbeleni, nikech wan duto wan joricho. Nyasaye kata machung' kani, yie mondo imiya teko gi wecheni mabeyo manyalo jiwowa, nikech akwayo magi kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wagon Nyasaye erokamano kendo chopou ka. Mokwongo warwakou ei kanisa waka, kendo wadwaro mondo ubed thuolo ahinya ka un ka, nikech Nyasaye ni kodwa waduto. Mar ariyo, en thuolowa makende kaka kanisa mondo wakel kuyowa makende ni family mar joka Yugi kata joka Uma, nikech koro Nyasaye osegolo achiel kuomgi ma ikolo chieng', kendo koro onge kodwa ka, ringruok ema nitie ka. Nyasaye mondo otelnu, kendo Nyasaye mondo omiu chir. Wabiro kae nikech Nyasaye oluongowa e yor tho. Nitie jomoko ma odiochieng'gi mokwongo madonjo e kanisa mar Anglican. Bwana asifiwe. Donge en kamano? Nikech ang'eyo ni walemo kuonde mopogore opogore. To nikech tho koro omiyo wan ka. Kendo wakwayo ni Nyasaye mondo omiwa chir gi teko e kindeni ma wabiro mondo walam kod family nindo mar Michael ni. Nyotimore apoya, kendo onge ng'ama noikore ni wechegi, to nikech Nyasaye pango yorene kaka en ewuon emong'eyo, emomiyo wan ka. Michael nyo ni kodwa ka, nyo wadak kode, kendo nyo wang'eyo ni pod otie kendo biro bedo mangima. To nikech Nyasaye chano gike ma kaka opango, e thuolo ni wan ka nikech Michael onindo. To bed kodon piny koro yusona, olo to chido Yesu bed kodan, aonge moro madhi konyo an, jakony jachan iwuon to bed kodan, kony jochan iwuon to bed kodan, kony jochan iwuon. An machung' e nyimu kani iluonga ni Richard Onyango. Yesu Kristo en Jawarna. Ochakore higa machien, higa 98, Kristo owuon nofwenyrena kendo osemiyo abedo jatichne kata e thuoloni. Ok anyal wacho ni aber moloyo joma moko, to pod an mana e lokruok e yor yie, kendo ago lweny madhi e polo karango msalaba mar Kristo Yesu. E kindeni Nyasaye omiwa ng'wono, kendo an achiel kuom pate mag Anglican, an e parish ka, kendo watiyo tich Nyasaye. Ka wabiro e kanisa kama, kendo wakelo ringruok ka, to waloso gi jok mangima, ok ng'at mosenindo. Michael koro chieng' ma wan go kani, en koro kia gimoro amora. Koro waloso gi ng'ama ngima. Waloso gi ng'at ma pod nigi ngima kendo nigi teko kendo owuotho kabiro ka. Wawuoyo gi chunje mondo olokre kendo wagen kuom Nyasaye. Adwaro mondo awuo matin kasomo buk mar Isaya. Wasesomo Isaya 25, koro adwa somo Isaya 6. Adwa somo lain achiel kata ariyo kende. Owacho ni Nyasaye oluongo Isaya e yor fweny
E higa mane Ruoth Uzia othoe, ne aneno Ruoth Nyasaye ka obet e kome maduong' moting'ore malo kendo moluor, ka lawe morwako opong'o hekalu. Malaike miluongo ni serafi ne ni bute. Moro ka moro ne nigi buombe 6. Mano mar ariyo oumogo wang'e, 2 mamoko oumogo tiende, kendo 2 modong' ohuyogo. Gima duong' kuom wach ma wasomo ka en ni kane Ruoth Uzia otho, janabi Isaya ma wuod Amoz noneno Nyasaye. Wan ka nikech tho oluongowa mondo wabed ka. We are here because death has called us to be here at this time. We gather here because of death. And what I know is that we fear death, all of us. Nobody can tell me that he is used to death or she is used to death. Kinde mang'eny wasebedo gi thoe, pod wabiro bedogo, to onge sama ng'ato nyalo wacho ni an tinda dhil. Bwana asifiwe. Donge en kamano, onge ng'ama nyalo wacho kata kawuono ma nitie, kiny machielo nitie, kata bed mane ot kata dala. Tho is ever striking, kendo ji oluoro tho. Tho kelo gik moko e seche ma kamagi. Onyalo kelo winjruok, kendo winjruok masiko manyaka chieng'. Tho bende nyalo kelo pogruok. Tho kelo medo hera bende. Inyalo yudo ng'at ma pok obiro limi for a long time, kata ne Mombasa kata Nairobi, to nikech tho timore, onyalo kasore, onyalo chunore mondo obi. Miwacho ni ya ng'ane tilal kanye yawa, ibiro ni nya winjo ni ng'ane otho. Koro ei tho ka nitie ber gi rach, mana kaka ngima bende nitie ber gi rach. To do bedo maber ka e kinde mar thoni to wabedo kod kwe, wabedo gi hera, wabedo gi winjruok. Mad tho mar Michael ni kelie hera gi kwe gi winjruok ei dala Kauma kata e od joka Yugi. Giwede duto biro mana ka nigi kwe gi hera gi puonjruok maber, ke jowadwa gi koro dwaro mana hoch ema gidwaro, ok gidwar weche mang'eny. Kendo tho miyo wabedo modhier kaka kinde ni. E kinde ma wantie ni, tho wewa ka wadhier, in the sense ni the budget is very high. Budget sani mar liel ok yot. To chon e kinde mane watindo, ne iorowa dhi omo benches e school. Kendo waseto nyithindo wuok e gweng', japuonj ka en ng'ama ber to japuonj bende golo nyithindo moko, ting'o benches to kelo, ji dwa betie. Akia ne gitimre kata kolwa koni, ng'ina na Siaya, an mana ja Ugenya kocha, koro samoro ne gitimre mana thurwa koni. Koru koni to ne plastic, samoro nochakore chon, unu ne town. Wan ne wating'o bench, desks, kendo bang' liel to waduoko gi kuro. E ngima ma wantie ni mano sani onge. Wan gi skunde man nyaka gi kombe matindo, to ok wadhi kwecho. Tinde gimoro biro ni plastic. Miyo tho osedhi malo, omiyo dwaro hera mang'eny, odwaro winjruok e family. Isaya wachonwa wach achiel ni kane ne Ruoth Uzia otho,
When King Uzziah died, Isaiah saw the Lord. En oneno mana Nyasaye e tho mar ruodhno. Noneno Nyasaye. Ok ang'eyo ni in sama tho nitie tineno ga ang'o. Ang'o mineno e wang'i, ang'o mineno e ngimani. Adwaro ni mondo wajiwre gi jo Nyasaye makoro Michael oweyogi. Ni Nyasaye ema mondo une e kindeni. Kik une weche mang'eny. Kata ka nyawandi odok kech, kik chandi. Kata ori mokende dalani kanyo odok kech. Jowadwa kik chandu, neuru mana Nyasaye e kindeni. Nyo ng'ato gona mbaka ne kinde mane ne wuon gi otho. Kinde mane wuon gi otho, nyamin gi maduong' ne chwore konyogi ahinya kata kindeno. To gi weche mag katagi, chieng'i kokoro oro biro. Kosebiro, koro gibet. Koro ka niterogi kama wajadhiga bathe kachacha, to ng'at mane organizer makanyo ogogi break ka giselogo ni ka pod opong' ouru mondi. Koro jogi chandre ni to kara uluongo wa nang'o. Koro or be ok nyal chung' e laro kanyo. Gidog gidhi gibet. Kaka ne gibet nokwer kendo kochako chung' piny. Nochako dok e kata. Omiyo noako chwanyore nyaka chil kawuono. Notiyo matek e liend jaduong'ne wa makata dhoge ok owe kanyo. Bwana Yesu asifiwe. Koro emomiyo gik ma ji neno sama tho nitie opogore opogore. Akwayo ni kawuono ni wane mana Nyasaye mane ruodhni mane Isaya oneno. Ei neno Nyasaye no. Ei neno Nyasaye mane Isaya oneno no. Nomiyo Nyasaye nowaro Isaya e kinde no. Nooro malaika modhi oswoyo lew Isaya moketo wechene e dho Isaya ma omiyo Isaya nobedo janabi. Bwana Yesu asifiwe. Kanye mane ochako kore weche ka Nyasaye koro tiyo kode mana e tho ng'ato. Emomiyo ber mondo wabed kamoro achiel kama, kata ka wan gi liel to wabiro e kanisa kama to wawinjo wach. Dipo ka ng'ato achiel kata ji ariyo moko oloko chunygi kata oloko ngimagi e kinde ma tho nitie kama. Magi e ndalo manene Isaya obede janabi mokoro wach mondikonwa wechegi. Tiyo ni Nyasaye maber mana e kinde mag tho. Bende aseneno e kinde mag tho moro kane wan e kanisa kama. Mzee moro ne nyathine otho. Mzee ni ne en mana jakong'o kaka wawachoga gi dholuono. Ne en ng'ama ok ogeno kuom Nyasaye kata nodhi e kanisa kama to ne ok oware. Chieng' mane wuode othoni, wabet e kanisa kaka wabetni. Jaduong'no kane ochung' ni biro loso mbele ka. Noneno Nyasaye moyie kuom Kristo e mbele ka. Ok noneno liel, ok noneno kuyo norumo. Emomiyo Isaya 25 wachonwa ni e got Sayun kanyo ibiro losonwa sawo mamit. Ibiro losonwa sawo mamit. Yesu Kristo luongo wan duto jo Nyasaye. E kinde mag thoni bende nyalo bedo ni wiyi duong'ga mohingo dho kanisa. E kinde mag thoni inyalo po ka wiyi noromo e dho kanisa kama midonjo mibet. Nyasaye mondo ogwedhi. Waluongo u duto jomoko mohero dhi e kanisa, jomoko yie mondo wayie uru kuom Nyasaye. Wagenru Nyasachwa ni. Nyasachwa ber. Winjo kaka wuono, neno kaka wuono MPs wa gi jotelo ne nie breakfast prayers. Winjo kaka wuono gi nyenyekea. Ayany maricho kaka wuono kane kacha.
Kara ji joyalo ji te, jong'e muma te. Kata jok ma hinyo jigi, kata hinyo joma chando ji, kata joma yanyo wagi. Joge jo Nyasaye duto te. Nikech bende kirange, kiwinjo nyinge to en mana ma batiso. Notise en ja Kristo. Emomiyo Nyasachwa mondo gwedhu jowadwa ka wabiro kama e kinde mag thogi. To wachiw ngimawa ka waparo Nyasaye, ka wang'eyo ni tho mar Michael mondo kelnwa kwe kama wantie. Okelnwa lokruok e ngimawa ka waparo ni wan bende chieng' moro achiel wabiro nindo kaka koro nindo ni. So it is upon you and me to decide what you want to do with that life that God has given you. And somebody said, life is a progress. Watigi ngima wa Nyasaye omiwa ni maber. Watigi ngima ma Nyasaye omiwa maber, kendo mondo warit duokie Ruodhwa Yesu Kristo gi kwe. Emomiyo Yesu wachonwa ni biuru duto mujony kendo uganguru mapek mondo mi uyweyo. Jowadwa, yweyo ni kuom Nyasaye, yweyo ni kuom Kristo Yesu. Kendo ka in gi Kristo to in gi kwe mang'eny. Nyithiwa walamonu Nyasaye ni mondo wabed ko machiegni kod Nyasachwa ni. In ma pod in chien kanyono, waluongi ni bi mondo Nyasaye oti kodi e kinde ma pod itegno no, minyalo somo maber no, minyalo wer no. Ema wadwari ni mondo ibed mana kama jowerni nitie. E wer kanyo Nyasaye biro ting'i malo. Nyasachwa ber, owuotho gi ji, to Nyasaye kimako bade, jok mogeno mosemako bad Nyasaye ma Nyasaye bende osemako, uneno ka miechgi nigi lokruok, ngimagi ber. Kata chandore kata imodho pi kawuono to in gi geno ni kiny iniyud gimoro. Emomiyo wane Nyasaye mane Isaya neno kane Ruoth Uzia otho. Nyasaye mondo ting'u malo, Nyasaye mondo paru, kendo Nyasaye mondo gwedhu, moloyo ni family ma is bereaved. May the Almighty God walk with you. This journey is too long if you don't have Jesus. May the Lord God unite you as a family and give you peace that surpasses all understanding. May the Lord God wipe your tears and comfort you with the grace that is only found in Jesus Christ. We will be with you today, tomorrow. The other day, we are gone. We will not be in your homes. But God will walk with you only if you walk with Him. Gima chanda pile tonona diera, wach gima chanda esechena duto, aluongo Ruodha biro na ewuoth, biro na Ruoth sama tembe yuoro, Yesu biro na Ruoth e sama lwenje kedo. Adwa mana na weu gi penjo achiel ni to Uzia kanotho Isaya noneno Nyasaye. To in iliendo Michael ni, idwa ni ne ng'a, osidwa neno ang'o? Ang'o mineno ka? Ineno tembechni mabeyo mopedh ka, iwinjo wende mabeyo mowawero, irango jayalo kako chung', kako rwakore, koso ineno ang'o kawuononi? Madine Nyasaye. Madine Nyasaye jowadwa. Mondo kiwuok ka, iwuok gi chuny molokore. Ka walokore wageno kuom Nyasaye waduto, to pinywa mar Kenya ka nyalo bedo maber ndey. And again, ka wageno kuom Nyasaye, wabiro bedo jolamo. The spirits nitie Kenya ka.
As we mourn this gentleman, Michael, tie school mabende nyithindo wang'ie e dormitory. Kiaka tu iwinjo, kendo nyithindo 16 osebedo confirmed dead. So we need prayers in this nation. We need prayers. Token wan jodole mwanyalo lemo kendwa. You can also pray. Let us intercede for this country. Kaka wadhi nyime gi siasa magerni, wadwaro wang' Nyasaye. Wane wang' Nyasaye kinde duto, kendo Nyasaye mondo telnwa, kendo walamo. Nyasaye manyalo gik moko duto, wan Ruodhwa Yesu Kristo. Wagoni erokamano nikech en Nyasaye maber. Isejolowa kaka nyithindi. Parwa moloyo to ni family ni. Sani gin gi kuyo. To made gine wang'ie kinde ni. Kaka ne Isaya oneno mana in e kinde mag tho. Gin sik kuomi Nyasachwa. Iwacho ni ok iweny jogi. Ok inyal jwang'owa ka nyithi kiye. Tibiro oronwa jakony. Nyasachwa chunje man ka gite. Jogi dwari. Nyasachwa wadwari. Wadwari sani. Wadwari kiny. Kendo wadwari ndalo duto. Ineno kaka families wa ok ochung' motegno. Wan gi dondi maka gi kacha. Wan gi thoe kiny go kiny. Wan gi weche maricho richo matimore. Walamo ni sikunde wa. Kate kinde ni. Wan kae e tho. Jonyuol moko bende ywak kuonde mamoko. Nyithindgi otho malich owang' e dormitory. Manie osiptal be nitie. Wuoro manyalo gik moko duto mag nyithindi. Ka nitie spirit moro moko ma ok ni kare pinywa mar Kenya ka. Nyasachwa wabiro iri ni mondo ichung spirit marachni. Kendo mondo iloche ngimawa. Imi nyithindwa oneni. Nyithindwa mondo yie kuomi in Yesu Kristo. Mondo mak bad ng'ato ka ng'ato kiwuotho kode. Wan gi yie ni in kodwa Kristo. Kik iwewa kendo kik ijwang'wa kaka jo-Kenya. Ilemwa kendo mondo itegwa kendo mondo jiwa kendo mondo miwa kwe. Maduong' moloyo ni miwa geno. Ni chieng' moro achiel ka wawuotho maber e pinyni. Wane wang'i kendo wadak kodi e polo malo. Kech wakwayo magi kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Ochiew kende to koro tuo. Madhi ni madhe to koro yaye. Ok iweya ni weya kode. Madho make sure ni ji te odno otimo form 4. Then after form 4 kori manyo your ways. Bang form 4 penja adwa timo ang'o to ni adhi timo ICT. An gosi para moro mane wagenre iluongo ni Hesbon Agutu dala gini kamoro ka. Ne walre wadhi mana ICT kanyo endo. Madho no. Ok dhi timo ICT. To apoka okel barua mar teaching. To father was alive, Mapa Walter. Kusani kiny dhi timo shopping. Idhi school. To ng'e kaka noger. Idhi kati dakika tiye. Tapoka an mana Meru, mana trene. Kora gone madhero kabano kabisa. Then madhe debed ni madhe en ng'ama ok dwawa, dok wadak. Kech father ne ger ndiyo, yes. Geto ger. To ng'e ni kata kiger manade. To mama ok dwa ok bidak. Madebed ni madhe onge, oluonga ni madha. Debed ni madhe onge, dok obedo dhano. Gi joka ne amaka julube. They were supporting us. Anyaporo our late grandmother. Obiro gabino visitation, obiro lemo wakanyo, kana the school samoro on a Monday, ivoka only 50 shillings. Now 50 shillings again. Lunch then 10 bob. For me 50 no, iso mfuki mos iginego. Then life mar then agone madero kamano, kor mama no nyolwa mabenta. Dio nyola watu ko enjoy. Kata sura ne okanya paro sani. But madeni masuja nyaneno. Emanya kwa. Yona gimadhi lungu ni nyasembo. Mane koro kidwaro ka weche tek oluonga ni budo mera biane we solve 1 to 3. Koro we are lucky ni we had 2 fathers and we had 3 mothers. We thank God for that. Okonya ginende okonyal wacho ni koro no we wakie koro we cannot. Then life mar Michael banko sidiko school penyo madhindo madhi to koro watim nango madhindo sani we wuo kode
Michael no timo driving. Odhi mpiro driving school mo train maber. Mo tieko maber. Koro pino madhe to koro Michael se train driving ni to kaka ne koriembo. Madhe ni Michael luoro ni ombwak ni ahinya. Koro luoro bedo behind the wheel. Then bang dakika matin to anko na iluongo ni Olewe nyiewo lo bathe koni. To wadhi kode to ung'isa ni ada nyiewo lo moro ka luonga no Otis mar nying mong'ere ka. Ada nyiewo lo moro ka wadhi molo so wach lobno maber ma onyiewo lobno. To penja ni to lobni koro kama nyari to na raisa ni nitie wada moro iluongo ni Michael. Ni abro ga yude kabiro kech ni dech ni bro ga yude. Koro family ma joko Olewe no play a very big part in Michael's life. Magoro siepege go kaka no budho kodgi because of the Olewe's family. Then the family mar joka Jananga. Mano ngene debe ni madhe nga marach. To family ngisa ni nteno gitimo ga ntena ngwen ma jowuoyi madongo yang matimo kai gi. Oriem titho gi, dongo riembo gi. Koro joka Jananga, thank you very much. Joka Ruth, led by Dr. Biero, thank you very much. Un musebedo ka un pillars of our family. Tangi mabeni kata Michael Korodi. We have to accept as a family. Wasai you work from Thursday, kawuono be erwai work, kiny koro erwai ke, but life has to move on. Nyaka wadhi mana mbele gi maisha. Ngati oyo mana neno nte Michael kaka no wewa wambe. I was 9 years by then. Wewe kanja class 3. Akia mbele wala nyuma. Koro ipoka tinga manya konyi. Koro you have to appreciate that. Then erokamano moro kenda gone family wa, my cousins, my aunts, my Juanita is there. Agoni erokamano kabisa. For ilma joka uma as a whole. Agoni erokamano kabisa. Thank you for standing with us. So as a family, agoni erokamano. Then netiere daguni masori matis. Mami one wana wabedo grown up in a Christian family. Wabedo grown up on teswaka. Chamo sao. Manikoro aruse manikoro ngea aruse to koro en kamano but bro mabiro. Koro church kai baba Walter Yugi. Koro kano kibiro tidhi nge chieng Sunday gotieno. Nitie wrestling. Jomane chono nge wrestling gi boxing. Lakini nitie omo pick a box. Koro omo pick a box timore then wrestling koro timore sitting room ka. Team black and white. Kuro se bira mubet panguru kama tebukra boka ge watch. Idhi kanisa. Ni Idhi uchieng ngane odhi. Noko dhi chung. Eka ke dhi. Koro church ne nyaka ni bire ona Sunday nkech imanyo story miburo go on Monday gokinyi kidhi school. Mako gano wrestling no. Okibido story miburo go on Monday. Koro nyaka ni bi church ka. Ma church ka we have got a very good history. Very good king records wa. We have got a very good history church ka. Kata Mike. Nyoko sebede moro boko kata ni to koro Mike nitere kanisa nango gikia. Kata tuo Mike was sickly. Okini kia umie kia. Mike was sickly. But as a family with mother is our umbrella. Umo waga. Aweke kanga tawacha nito nteno go uma enya. No. We have to protect your family. Koro mother has been protecting us. Koro agone erokamano. Koro to the vicar, bagoni erokamano kabisa. He has been there with us. Ngene vika kata kileo church for some time moko bi daw kodie yo nito distile lale wanga manokoro ne beniti yogi wi ngene okibika church. Then to mama Junior will be there for you. Anoka bungi chema bro go mtare lopi. Gir Mike. Okabigo mtare lopi. What magima we meant for Mike will be for Mike. Koro winya maber. Koro bedigi kwe. I'm the firstborn. Ane masengisi. Okabigo mtare lopi. Gima gir Mike, bro bedo gir Mike. Junior is there, Tale is there. Koro we support you. Otherwise, akone church gine kwa erokamano kabisa. The lay readers, akone erokamano kabisa. Asanteni sana. Eno odiechieng' ma Nyasaye moseloso kendo adwa gone erokamano. Mokwongo adwa wacho ni abire kanisa ni after a very long time. Kanisa ni ne kanisa na awere achame sao atime gimora mora. Omiyo ka Nyasaye osakoloso nyasi ni mondo abie karka to naparo ni nyaka wachi gimoro. Mokwongo adwa gone Nyasaye erokamano
ne adwa recognize the background, my background in this church. Mokwongo adwa recognize Walter Yugi, my brother. Nomiyowa a very good foundation e Anglican Church. Kendo kata kwa dhi kuonde mwadhie oko mwalose dak machielogo, pod wan mana jo Anglican, nikech foundation manoketwa motegno. Adwa chaka go erokamano ne mama na Priscilla Auma, ne ja kanisa motegno kabisa. Kendo jok maluongo nyingegi to gote kane giwe piny karka nolemnige kanisa. Ok yot mondo lomne ng'ato kanisa kokitini Nyasaye motegno. Miyo kata kawuono adwa go erokamano ni amor ni Mike onyisowa ranyisi ni nyo en part and parcel of this church, kendo nitie kaka nyotiyo ni Nyasache. Amor kabisa, kendo wachno mi amor kabisa. No kang'eyo ni odiochieng' ma kawuono Mike ema nyalo miyo abire church ni after 32 years kapok abire church ni. Erokamano ne Mike kamoninde. Adwa chaka go erokamano ne my sisters-in-law, and gi Judith and gi Mary. Gin bende gisechung' kamane joka weyo, kamane Walter weyo, gidonje kendo giromi. Ma every time abiro ayudo ni gidhi lemo kendo gitiyo tich Nyasaye. Ago ni Nyasaye erokamano kendo metiyo ni Nyasaye, Nyasaye mutiyo neno ok ne weu kendo buchung' kodu ndalo duto. Kabiro wacho matin ewi Mike, adwa wacho ni Mike onyuol kaneno, ok naduong' ahinya, but ne an ng'ama nyalo ng'e ng'ato maber. Wadongo kodgi kendo gik ma wadgi wacho en adier ni wan kano kinyal dhi kanisa tapani dalano ni nyalo bedo ni madiny. Nyalo wuonde awuonda to gibiro burge mani kata kanu sekredo da kuon mar lunch udwa tedo to ni bende udhi e church to ni ne ok wadhi kuono gik mna gikanyo. Koro kata kanu wadonjo to nwadongo kwa ng'eyo ni kanisa nyaka wadhiye. Momiyo wacho no miyo wa very strong foundation, kata kuonde mwadhiye wan gi very strong foundation. Adwa wacho ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' makende, kendo adwa wacho ni Mike osetiyo ni Nyasache. Kendo wer 176 adwa nukonya mana wero stanza achiel no kende. En wer mahero ga kabisa, to kendo kana biro kata yudo ni undo here. Makogo Mike manyisi ni chunyi biro dok e Eden kendo, chuny Mike odok e Eden kendo. Konya urweno weno kasto be atieka kago ni Nyasaye erokamano. 176 chunya koro mondo duogi anane Eden kendo ainjai wenda kaka wero Nyasaye olunwa nejitar matara pekuko kagiwe gitumya sili peko eloni anbele kawero wende mami neko eloni anbele kawero wende mami. Erokamano. Weno en ga koda kod puonj mang'eny kabisa. Gitara peko. Apano chopo ma chuny Michael ka Nyasaye rwako ji to dhi rwake kendo dhi peko gi gitara ma peko goendo. Ka ok wiyo wil ne St. Monica Parish Nyamasaria, adwa oro ote makende kendo mos makende mowuok St. Peter's Bonde. An achiel kuom lay readers ma St. Peter's Bonde, kendo kadonjo e karka tarwakora kaka rwakruno. Atiyo tich Nyasaye St. Peter's Bonde, kendo an kaka achiel kuom lay readers. E ngimana mar Kristo Nyasaye nowara the year 2006, kendo anyalo wacho ni pod ago lweny matek mar dhi e polo, kata obedo ni lwenje ng'eny mago dhano kodgi koni, tan be en mana kodgi, to kendo ageno chieng' mar achiel abiro dhi chamo ngima manyaka chieng'. Kao kamano tadwa wacho Nyasaye kwem dodong' kodu, kendo kinde makamaga adwa go erokamano makende ne kanisa St. Monica
prayers, condolences museoronwa all along, your support to the family, mar the great Christopher Auma. Adwacho ni great because it's a bigger family. Usechung kodwa, uselemonwa, kendo uselamonwa kwe makende. To kwe makende muselamonwa no Nyasaye mabrokelo. Kao kamano, tawe ugana gimago, kendo kine makamagi, chuny Michael, ma Nyasaye osekao, mondo ywe mayom. Erokamano. Mokwongo ago Nyasaye erokamano, n'odiochieng' ma kawuono. In a special day for me. Kendo agone erokamano ni chenro mosetimo nyaka nyicho mic, nyaka nyicho kaw mic. Aonge gima ng'eny manyalo wacho nikech aluor. Awito wang'a, awito tienda, awito parona. Mike nyocha wuoyi maratego, to kendo kodwa timo gimoro, wawacho kode. Owacho ni mabe, in tindi ti, kila dhi timo. Kati miye mana pesa marom nade, odhi timo ni, kendo odhi tiyo gadiera. Omiyo nyocha chunyo gene ahinya, nyocha ne chunya kamoro. Tawuoro sana. Kendo awuoro ahinya gima Nyasaye otimona. An gi yie kendo an gi geno, Nyasaye manyalo gik moko duto. Kuom nyithindo modonge, ubo keto moro be bath chunya konchiel. Ma Mike nyo oweyono. Keche ni jaotena, atiyo diero ng'eni atiyo kanyadhi kata mabor. En modhina, en jalimbe malimo na kuonde te, giga te ong'e gimokia. Nyasaye ncho pare koro mondo gole, mondo otemago. Yawa, otema. Nja se lokora, ruotha jaricho. Lok chunya ngire mondo chwere Kalvari. Awe Mike odhi gi kwe. Awe Mike mondo odhi gi kwe. Mike weche gi ng'eny, kendo onge gima bowacho molo kanyo. To mora ahinya ni Mike njo ong'e Nyasaye. Mike njo ong'e Nyasaye mana kaka waigi osewacho dalawa kanyo. Kadhi lemo imiya sadaka. Madhi mati dhi bolna. Samoro dhi e jua kali kikeche nja jukali. Kadhi e chokruok mati chadek. Madhi ma sadaka mar chokruok, mar welfare mar chokruok. Wadiluongo ni Jokanan. Kendo ang'e Jokanan ong'e mano ber ahinya. Ka chokruok biro oda, the other week, chokruok dhi od Mike, kendo koda madhi kiki maya hawi. Kendo gidhi od Mike, kendo Mike rite chieng'no ok odhi kata jua kali. Magi le, magi tiek, magi matichaye. Jokanan ong'e ka wacho kamano. Nyasaye manyalo gik moko duto, ong'e gimomiyo kawo Mike ka ja 29 years. Mike owe nyithindo ariyo matindo, owe mama be matin, jowadwa, meduru lamonwa. Mano kendo madawi ugeru kamano. Ne padri, jopuonj kanisa gi jokwaya, gigi duto mabiro ko osiepani. Agoyonu erokamano. Ano gima tanga wachi. Agonyo dhi gi kwe. An iluonga ni Sara Obewa. An nyaka Nukumbura ka Migingo. Tich ema okela Nyamasaria ka. Asebet ka higni koro madhi mana 10. To gimomiyo achopo ka ahinya gin gik moko ariyo. Mokwongo, Mary mos mang'eny. Mos gi mosetimore. Ang'eyo Mary ni watiyogo higni kapok oritaya Nyamasaria ka. Okonyowa kaka secretary. Nabiro tayude. Ma Mary was among the first people who helped me settle in that school. Because she had been there, she understood the system, and she enabled me to settle. I also knew Mary was taking care of other children. Among them was Mike. Mike was our student. Abet kode matin nikech abiro, I think around, kotimo Form 4. Mary, you can correct me. I think he was in Form 4. And I could see the kind of effort Mary make to ensure Mike was in school throughout. And not just being in school, but also remaining as a disciplined child. I respect Mary.
because I know what it means to take care of somebody else's child who is not exactly your own. You took over that responsibility as a true parent and a true guardian to these children. It's not only Mike that has been through that school. I also know Arthur was our student in that school when I was there, when under my care. And I've seen the kind of commitment that Mary has shown towards their education. Mike was not a difficult child. He would get into problems here and there, but because Mary was very, very firm, and I think he really respected the mother. And because of that, he really tried to fit within so that he could complete his education. Ago mos makende, okadwa wacho mang'eny. But in family mang'eyo, nyithindo go bende ang'eyo nikech they have passed through my hands. Ago ni mos makende and the whole family. I believe ka Nyasaye pod omiyi ngima, so you'll still take care of Mike's children. It is a journey you have taken before, and you are made of that stuff, and you know what to do. Ka Nyasaye omiyi ngima, ma mwalamoni koro, nikech Mike to koro onge sani. So I believe you will still nurture nyithi Mike and with their mother, so that they also reach the same levels that Mike was able to reach. Otherwise, I only have those few remarks to make. Thank you. May Mike's soul rest in peace. Karawe Nyinga and Beatrice Abiud Likoko. I am the chairperson of the Great Canaan Group, where Michael is a member. Adwa wuoyo ewi Michael. First of all, I want to thank Mama Mary. Mama Mary is a very good mother indeed. O make sure ni okao nyithindo gi mokete yor kanisa. Makawadhie chokruok e grubwa mar Canaan, kila ng'ato kao chokruok godiechienge, and they don't allow us to go to Mama's house twice. Nyaka gimbe wadhie utegi. Michael Ochieng was a strong member of Canaan Group, and he participated in Canaan Group. Ikmane Canaan Timote, be it Harambe, be it Ruakowelo Kawango in our midst, he used to participate. And I want to say this strongly, that Michael Nelemo a English service, for those who are claiming that they don't know him, for those who might claim that he never used to come to church, he used to come to church with his 2 kids. And I'm glad that nonyiso nyithinde yor Nyasaye nikech kobiro to biro kodgi. Kawangi anything, a group mar Canaan, Michael will participate. Kata kobed ni gino osekalo to mama pod biro kelo pesa ni, Michael nyocha ok okelo to paro momiya. I want to tell the Gen Z around here that God is able. Michael was participating. Kendo sama idhi e ode, he will be there. And at times he could even cook himself. And I want to say all that is Mama's effort and good guidance. And I want to ask us, the Gen Z who are here, Michael's friend, Kanisa Ber, wadonje urue gini ber. Amen? And I want to thank the family, nikech yor kanisa no miyo Michael nobedo ng'ama humble. He was so friendly kwa dhi lemo kuno. He was a man of few words, and he was a cheerful giver. At times I could even joke with him to join us in the choir, because I'm also the chairperson of the choir, and he will laugh it out. But I'm glad that he's gone, knowing that God exists. Nyasaye mondo romo gi mago. Han iluonga ni Godfred Otieno Ojel. An e japuonj manyocha nitiere e group ma Michael wuokie, iluongo ni Canaan. An e japuonj morito group no. To mana kaka osewachi, ok adwa nadogie anuo kata gik ma jowetena osewacho. Osebedo kamano. Bende service, wan gi services ariyo e kanisa waka. Wan gi English service, then wan gi Dholuo. E English service ka,
an achiel kuom jopuonj ma nie service no, kendo naneno obiro molam samoro mako nyithindego obiro godo kotieko kendo dok kodgi kamano. To waduoko mana ni Nyasaye erokamano nikech mpango mar Nyasaye e ngimawa onge ng'ama ong'eyo. Nyasaye oneno ni mondo kawe e kinde machon kamano, but ang'eyo ni Nyasaye biro umo joge moweyo kaachiel kod jaode, kaachiel gi mamagi ma en japuonj bende gowetegi. Mano e gima dawachi, otherwise ero uru kamano. Aretoka wuotho e yo madhi malo ndalo duto, kalamo pile mondo Ruoth oting'a malo moloyo. Chunya ogom siko e piny kama chichgi luoro nitie, to adwaro loyo gite ema lami ting'a adwaro loyo gik me piny ma Satani giwondago, loch mwaloyo go piny en yie, geno nani kuomi pile. Adwaro bedo motegno nyaka ne more polo, emomiyo pod alamo Ruoth ting'a malo moloyo.
Ndipo gift alikuwa anaimba na kufanyia Mungu kazi. Watu wa roho ndo in their last farewell forgive. Tenda kwamba umalize pamoja. Irwabiro time as short as possible. Tutafanya tutafupisha. Pia siko toksiki
pure nyakwaro paro chanda nyathi ka kidi jawaya Uchina paro ndalo nyathi ka dongo nilo jayo mama paro ndalo pure ka kidi tuno agete Baby timne na kayamo uma worodia tuchimuko watu wadala imololo no maja usoma baby timne na kayamo uma worodia tuchimuko watu Kayama, Wojo Kilo, Chimuko, Turua, Mano Jacadero, Wololo, Emma Woodaro, Baby Timina, Kayama, Emma Woodaro, Chimuko, Turua, Emma Emmanuel, Woodaro, Wololo. Kanine ye wodore mo to chimuko wa turuada anu kelo wonya dori babi timne da kayamola ye wonya dori to chimuko wa turuada Chimukoga kanindeba Jewo nyabondo chimukowa tuwada Onyango injinia muda wasiboda Onyango injinia tutimnenda kayama Jewo dawase chimukowa tuwada Jakamswa Ema sudu molu nyalego siya Parondalo, Wodojo, la Nyakwaro, Uchinga Parondalo, Yatika Kiji, Pino, Agate, Momudaro Yano, Anima Kamara Paragachelo, Wachipoga, Nyakwaro, Nyati Maero, Samoada, Toyamolano, Yago Pino. Nini jabere, obera nyaro yo abedi chinga nini jajorongo. Hey, aworoto, wolo. Obera kawe yo abedi chinga nini jaera, awuma nyago chinga nini gutomalo. Samane wako gajaberi, yoka dongo yuwa kedengo, wako mamna nyanjarongo. Bijo siko toksike, yoki sumo yuwa samane wako ganinyaja, yojola yuwa kedengo, wako mama ya erana. Wololo, yori muda loya uro wela. Kedengo samane wako gajajo Yanyawara ywa kedengo wako mamna jera Toluro kadojo Yeng wodojo toluro kadojo Hallelujah, hallelujah Toluro kadojo Yeng wodojo toluro kadojo Hallelujah, hallelujah. Ingiri yuaga na nyuala.
ale gato chopo tundalo ni mara haleluya haleluya ikati bedi pesa ale gato chopo pesa emijo amo haleluya haleluya tukati bedi pesa ale gato chopo pesa emijo amo haleluya haleluya tukati bedi gari ale gato chopo gari emiwe Emmanuel haleluya haleluya tukati bedi jakongo ale gato chopo tukongo emijo amo haleluya haleluya na kadi bedi engineer ale gato chopo sepana emiwe haleluya haleluya kadi bedi pesa bit kosokmi gato chopo to pesa emijo amo haleluya haleluya tukati bedi nyanya sore chore gato chopo nya sore emijo amo haleluya haleluya tukati bedi dereba chore kosok chore gato chopo tukise emijo amo haleluya haleluya lo ochibeliere udusoma kapusa lo yanyo lo yanyo ya iwagelo lo uchiba iwagelo lo nego watoaru lo yanyo lo nego watoaru lo nego kena magudalego lo jajo domo mayaka betinde lo isinya ja osoma betinde lo jajo kapuza wodo soma betinde nikanyema lo wira wodo soma betinde lo jajo domo mayaka betinde lo kora musajuma betinde nikanyema lo jajo omonditoni jalego Kongo imadendea tukataka gari ingawere ngoto tonitikia piga I say you ovino udungenya mano ino kwiro imoso diamo espon mano register isumo Evanso, wapi Brian udairo nyano, Brian, wakili,
Obada, ora Esther Obada, mano marehemu. Pinyo siko toksikie. Kami makeno. Atocho poto pesa mijuango. Hallelujah, hallelujah. Tukadi bedi nyanya sore, chuore. Atocho punya sore mijuango. Hallelujah, hallelujah. Tukadi bedi dereba, chuore kosok chuore. Atocho poto kise mijuango. Hallelujah, hallelujah. Lo, ochibeli ere udusoma. Kapusa lo nyanyo